Mae gima wanyalo timo makare kindegi. Bende en moro ma nyalo wacho ni en moro mochomo. Wuok oko en okang' maber manyalo konyo oganda nikech kiwuok oko to pod bura bodhi nyime. Wan gi gimiluongo seche mwang'iyo chik gimiluongo ni interpretation, wang'iyo ga gimiluongo ni Hansard. Hansard en seche ma jaod bura wuoyo to indiko to gi transmit. Koro seche ma wanono chik ni gimoro waluongo ni what was the intention of parliament. Wapenjo ni to od bura seche mane ging'ado bura ni ne gitimo ang'o. Koro Hansard ne ema bo thegowa to wang'iyo ni jaod bura ma kama nowacho nochwalo ng'urne machalo kama. Jaod bura ma kama nowacho ni oningo bed ni watemo kama. My reason manogolo. To sami wuok in case od bura waluongo ni en house of record. Ineno Hansard no. Kata mana sani kidwaro ng'eyo kaka dhano notwak kata ma higa 1970 1970 pod idhi yude Hansard mar od bura kacha. Gima ber en ni nyaka ichiw ng'urni mandik piny ni kata kung'ado gini an nachung' kama to kiwuok wuok no wapenjore ni seche muwuok dong' umiyo miya jogi nyaw gino pod dhi mana mbele. In nyaka iwach ni kes ng'eni seche ma jaod bura odhi od bura kacha odhi gi mbi mar jok moyiere kowuondo ni kata ni ana kata mana Siaya kata mana Migori to jo Migori wacho kama, jo Kisii wacho kama, jo Meru wacho kama. Jok mano yiera ni abika kesi lo ni representation. Jok mano yiera mondo abi od bura no wacho ni msimamo gi e wach mar affordable housing bill ni en ni gine kikal. Mano ndikuro piny. Koro kata kukale to ng'urna to nitiere piny ni okwadware. To sami wuok ing'eni mokwongo kibong'i gimoluongo ni Hansard no okwabing'eyo ni Cleophas no wuok. Onge kuma speaker bondiko ni ji adi no wuok to ji adi no dong'. Hansard bondiko mana ni ji adi mano bedo, ji adi mano chwalo ng'urgi to ji adi mano yie to vote ne en kama. Koro in sami wuok e od bura tidhi e pavement be kacha iwacho weche manono to actually iluongo ni kisungu matin iluongo ni dereliction of duty. Kisungu matin dholuo wacho ni irengo tiji mano onego bed ni timo idhi goyo siasa kar mondo ibed kanyo mondo emiyo kes seche ma wane doho ka nitie ka gino tere doho ng'iyo ga ni to jobura gi seche mane gikalo chik ni ang'o mane gitemo timo weche mane nitiere iye ka to seche ma koro wayudo ni kar mana jood bura 200 nitiere kanyo to jo Azimio kata 50 oringo. Doho ok nyal neno ni ji 50 oringo Hansard kanyo oonge. Koro magi ma jo Azimio osenego bed ni timo to gobe timore. Kata kuonde moko bed kata kanyo wa mondo igo koko mondo wang'e koro kata ka Sergeant Atam goli to goli makara dhano neno ni temo. To kinyage ng'wech di to osewuogi tido gi wuoro. Mano ok en kaka iloso gi weche. Ero kamano ahinya. Tom Duku ikete kama chalade ka jotelo moyier mondo mi otim tiji od bura ema koro ero ringo dhi e pavement gi wuoyo wakili wacho ni ero koro mano gidonjo kama gichako timo siasa loso chike mano onego bed nitie kacha ero koro giringo giweyo. Okang' ma kamano en yo machalade ka jod bura mag Azimio osebedo ka timo ma ok en thuolo mokwongo osenyo kata e kinde mokalo. In fact gitamo build evidence.